Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 19 dwe mar adek higa mar 2021. Makelo ni chenro ni en an Chris Owino kendo akwayi wabed kanyakla nyaka giko. Wan kod oboke adek The Standard Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en mana tho mar Ker mar abich mar Tanzania John Pombe Joseph Magufuli. Mano e thor mar wach e nyim oboke adek ma kawuono, tho mar Tanzania John Pombe Joseph Magufuli. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en Magufuli, Tragic Tale of Magufuli. Ngima mar Joseph Magufuli kaka ker mar piny Tanzania ka gichako lero kane Magufuli kaka odongo nyaka obedo jatelo, obedo jatend migawo mar weche mag wuoth kaachiel kod gero apeyni motelo ne bedo ker mar piny Tanzania kama iwacho ni ne ohere moloyo e piny Tanzania nikech en jatelo mane ohero ne kedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod jatelo mane ohero mondo jotich mag piny owacho oti ne jopiny maonge badhruok moro amora. Gino mane omiyo oganda ma e piny Tanzania nohero Magufuli nikech ne en jatelo mohero adiera, jatelo mohero ratiro kaachiel kod jatelo mane owuok oko mar tiyo ne oganda jo Tanzania kendo loch mare ne oketo jotend migepe mage tesre mar tiyo ne jopiny maonge badhruok moro amora. Mano ngima mar Pombe Magufuli mosenindo ker mar Tanzania miwacho ni en ker mane oher mokalo kod oganda jo Tanzania nikech ne en jatelo mohero ratiro, jatelo mohero goyo tich gi chuny achiel kaachiel kod jatelo mane ohero adier moloyo e kind weche mamoko. Kata kamano e pinje maoko iwacho ni jotelo mawuok e pinje maoko to ne ok mor kod Joseph Pombe Magufuli kuom chung' mare e weche mopogore opogore. Odiochieng' manyoro Ker Uhuru Kenyatta ne oywago Joseph Pombe Magufuli ka jatelo mar pinje mag Afrika mane ochiwore mar tich kendo jatelo mane en osiepne mangita gi del. Ogai mar ODM Raila Odinga, ogai mar ODM Raila Odinga bende noywago Joseph Pombe Magufuli kaka osiepne mangita gi del mane chung' kode e kinde mane ni kod lit kaachiel kod kinde mane okale matek e pacho kae. Raila ne owacho ni gisebedo kod osiep mati mata kod Joseph Pombe Magufuli kendo Magufuli ne ochung' kode e kinde mane okadhe matek e pacho kae. Jangolo marahuma mar Bongo Flava mano Diamond bende ne oywago Joseph Pombe Magufuli kendo owacho ni jothumbe duto mawuok e Tanzania dhi riwore kanyakla mar ywago Joseph Pombe Magufuli. Kendo wang'e duto sani koro ng'iyo jalup ker mar piny Tanzania Mikae Suluhu Hassan ma ema dhi kawo kar ker John Pombe Magufuli kaluwore kod pen chike mar Tanzania. Kaluwore kod pen chike mar Tanzania, po ni ker manie telo otho to jalupne ema dhi kawo telo manyiso ni Samia Suluhu Hassan ema dhi bedo ker mar auchiel mar piny Tanzania kendo dhi bedo ker mokwongo mamiyo e pinje mag Afrika ma ugwe kod madiere. Samia Suluhu Hassan mano jalup ker mar piny Tanzania ema dhi bedo ker mokwongo mamiyo e pinje mag Afrika ma ugwe kod madiere kaluwore kod tho mar Joseph Pombe Magufuli mano ker mar abich mar piny Tanzania. Kowuok e mesa mar oboke wakwayo ringre kata chuny Joseph Pombe Magufuli obed kamokwe kendo waoro ote magwa mag lit kod kuyo ne anyuola kaachiel kod oganda jo Tanzania kaluwore kod tho mar Joseph Pombe Magufuli. Nyasaye oket chunye kamokwe. It oboke mar ariyo lose wi mikae Samia Suluhu Hassan madhi bedo ker mokwongo mamiyo mar piny Tanzania kaachiel kod ker mokwongo mamiyo mar pinje mawuok e riwruok mar pinje Afrika ma ugwe kaachiel kod pinje mag Afrika madiere. Suluhu Hassan ma en jalup ker mar piny Tanzania koro ema dhi bedo ker mar piny Tanzania kendo dhi bedo ker mokwongo mamiyo e pinje mag Afrika ma ugwe kaachiel kod piny Tanzania kaluwore kod tho mar ker Joseph Pombe Joseph Magufuli mane otho otieno mar tich adek. It oboke mar adek pod loso mana ewi tho mar Joseph Pombe Magufuli kama koro duond od bura mar Chama cha Mapinduzi CCM motelo e piny Tanzania koro timo duto manyalore mar neno ni gichwalo chenro mar rwako telo manyien mar Mikai Suluhu Hassan maonge ywaruok moro amora. CCM timo duto manyalore mar neno ni gikawo telo kowuok kuom mosenindo Magufuli nyaka e lwet Suluhu Hassan maonge ywaruok moro amora. It oboke mar ang'wen kaka Joseph Pombe Magufuli ne oluwo lai mane oket kod ker mar Tanzania mosenindo Julius Kaberege Nyerere, kaka Joseph Pombe Magufuli ne oluwo chenro kaachiel kod lai mane oket kod ker machon mar piny Tanzania mosenindo Julius Nyerere. It oboke mar auchiel loso ewi ngima kaachiel kod chal ngima mar ker machon ma ker mosenindo John Pombe Magufuli. It oboke mar auchiel loso ewi gino mane omiyo John Pombe Magufuli ni iluongo ni bulldozer nikech ne en jatend migawo mochung' ne kongo wang' apeyni e piny Tanzania kendo nomuko ute mathoth ka ogero wang' apeyni e piny Tanzania, gino mane omiyo omiye nying mar bulldozer. It oboke mar abiriyo ote mar hawi maber ne jopuonjre ma jo klas aboro kaachiel kod jo klas 12 kowuok kuom Ker Uhuru Kenyatta. It oboke mar abiriyo, Ker Uhuru Kenyatta ooro ote mar hawi maber ne jopuonjre ma jo klas aboro kaachiel kod jo klas 12 motelo ne penj maduong' mar KCPE kaachiel kod KCSE madhi chakore chieng' wuok tich juma manyien. It oboke mar aboro pod loso mana ewi tho mar John Pombe Magufuli kama jotelo mopogore opogore mowuok e pinje mag Afrika kaachiel kod pacho kae ne ooro otegi mag lit kod kuyo ne tho mar Joseph Pombe Magufuli. It oboke mar aboro no bende loso ka Ker Pombe Magufuli ne okumo chwado nyithindo e skunde kaachiel kod kumo nyithindo manyiri mosegamo mosemako iye. It oboke mar ochiko loso ewi osiep mane nie kind ogai mar ODM Raila Odinga kod John Pombe Magufuli. Raila ne obedo jatelo mokwongo e piny mangima timo limbe ne John Pombe Magufuli e dalane ma Chatu bang' kane Magufuli oyier ka ker mar piny Tanzania. Iwacho ni Raila kod Magufuli ne gin osiepe mati mata kendo kinyalo paro e higa mar 2008 John Pombe Magufuli ne obiro e pacho kae kendo ne orwako kot kendo orwako ODM kaachiel kod kondo mar ODM e kinde nyasi mar sidho ogai mar ODM Raila Odinga ODM e laro kom ker e yiero mar higa 2007. Bang' kane John Pombe Magufuli Tanzania, Raila ema nobedo jatelo mokwongo e piny mangima mar timo limbe ne John Pombe Magufuli e dalane ma Chatu bang' kane oyiere ker mar piny Tanzania. It oboke mar 10 iwacho kaka John Pombe Magufuli en achiel kuom jolony e weche mag sayans mar midhusi mar COVID-19. John Pombe Magufuli nyalo paro en achiel kuom jolony mag sayans ma iwacho ni ne okwedo midhusi mar COVID-19 nikech en jatelo ma ne en kod lony mararieya e weche mag sayans kaachiel kod chemistry nikech ne en kod PhD mar chemistry kod kwano. It oboke mar 11 loso ewi kaka jatend duond od bura makwedo e piny Tanzania mano Tundu Lissu ne ong'eyo chal mar John Pombe Magufuli motelo ne thone. Inyalo paro Tundu Lissu mano jatend duond od bura makwedo e piny Tanzania ne olieko e chak juma ma wantiere ni John Pombe Magufuli osetho. Ne owacho ni John Pombe Magufuli ne okele e pacho kae Nairobi Hospital, bang'e to ne ogole Nairobi Hospital ka koro ngimane ni kama rach kane okete e life supporting machine kendo notere nyaka piny India, bang'e nodwoke e piny Tanzania ka osetho. Kendo odiochieng' manyoro Tundu Lissu nowacho ni Magufuli chal ni ne otho e pacho kae. Mano wach mane owach kod Tundu Lissu, jatend duond od bura makwedo e piny Tanzania, mane owacho ni John Pombe Magufuli ne otho e chak wig e chak jumani, kendo seche moko ne nitiere wach ni ne otho e pacho kae. Mago wach mane owach kod Tundu Lissu, ok wan kaka Lolwe TV. It oboke mar 12, jongolo ma e piny Tanzania kotelnegi kod Diamond Platinum, Rayvanny kaachiel kod Wema Sepetu ne otelo ne jongolo duto ma e piny Tanzania e ywago ker mar piny Tanzania John Pombe Magufuli. Pach jondiko kaachiel kod pach mag tuke ni oboke ni mar The Standard. Oboke mar ariyo en oboke mar Daily Nation. Kama thor mar owacho e nyim oboke mar Daily Nation pod loso mana e wi ngima kaachiel kod tho mar John Pombe Magufuli. Magufuli the legacy, legacy mar John Pombe Magufuli, ker mar piny Tanzania mane ong'ielo rengo otieno mar tich adek. Koro en ni ler ma The Daily Nation temo lero kaka en ni Magufuli kae e yudo thieth kar Nairobi Hospital, bang'e to nodwoke e piny Tanzania ka ngimane koro ni ka e kind akur gasumbi. Kendo jatend duond od bura makwedo e piny Tanzania osebedo ka lieko ni Magufuli ne otho e chak jumani, manyiso ni koro jalup ker mar piny Tanzania Mikae Suluhu Hassan ema dhi bedo ker mar piny Tanzania. Ito inyim oboke mar Daily Nation bende en ni ogai mar ODM Raila Odinga ne en osiep mosenindo mag kendo gino mane omiyo jotelo mawuok e pinje mamoko mag Afrika ma ugwe ne en kod chich mokalo e wi osiep mane ni kind ogai mar ODM Raila Odinga kod Magufuli. It oboke mar adek pod loso mana e wi tho mar Magufuli, kama Mikae Samia Suluhu Hassan ema dhi bedo ker mokwongo mamiyo mar piny Tanzania kaachiel kod pinje mag Afrika ma ugwe. It oboke mar 4 nyaka it oboke mar 5 loso e wi ngima mar John Joseph Pombe Magufuli, ker mar piny Tanzania. Lit kod jotelo mopogore opogore e wi tho mar Magufuli. Ote mane ool kod ker Uhuru Kenyatta, ker machon Mwai Kibaki, jalup ker William Ruto, ogai mar ODM Raila Odinga, mama Aida Odinga, Charity Ngilu kaachiel kod Anne Waiguru. Magi moko kuom jotelo ma pacho kae mane ooro otegi mag lit kod kuyo ne anyuola mar John Pombe Magufuli. It oboke mar 6 lose e wi osiep matimata mane ni kind ogai mar ODM Raila Odinga John Pombe Magufuli. Iwacho ni ogai mar ODM Raila Odinga ne en osiep Magufuli matimata kendo ne ok giwere. It oboke mar 8 loso e wi chenro mar Kongo Lamu mar Lapset mane iwacho ni John Pombe Magufuli ne ok mor kode. It oboke mar 9, gik 10, gigo 10 mane Magufuli ogoyo kata okumo e piny Tanzania. Gigo 10 mane Magufuli okumo e piny Tanzania. Inyalo kawo oboke ni mondo ing'i gigo 10 mane Magufuli okumo e piny Tanzania. It oboke mar 10 bende pod loso mana e wi ngima John Pombe Magufuli. It oboke mar 11, ote mar hawi maber ne jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 kowuok kuom Ker Uhuru Kenyatta. It oboke mar 12 pod loso mana e wi kuyo mane owuok e kor piny mangima ne oganda jo Tanzania kaluwore kod tho mar John Pombe Magufuli. Tok oboke mar Daily Nation gin weche mag somo. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach oboke mar The Star pod en mana tho mar John Joseph Pombe Magufuli, ker mar piny Tanzania. It oboke mar 2 en ni nyadendi Jennifer Wambua mane onegi kendo oyud ringre mare e Ngong Forest iwacho ni ne ode motelo ne tho onego Jennifer Wambua ne odeye motelo ne tho mare. It oboke mar 3 lose wi yiero madundo mar yiero seneta manyien ma Machakos mane otimore odiochieng' manyoro. It oboke mar 4 nyaka it oboke mar 5 lose wi ngima mar Joseph John Pombe Magufuli, ker mar piny Tanzania mane ong'ielo rengo otieno mar tich adek ma piny rugo odiochieng' manyoro. It oboke mar 6, Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga gin moko kuom jotelo mane ooro otegi mag lit kod kuyo ne anyuola mar John Pombe Magufuli kaluwore kod tho mare e piny Tanzania. It oboke mar aboro maromo jo od bura ang'wen ma pacho kae maromo jo od bura ang'wen ma pacho kae iwacho ni e ute thieth bang' gamo kute mag COVID-19 maromo jo od bura ang'wen e pacho kae sani iwacho ni e ute thieth kaluwore bang' gamo kute mag COVID-19. Jo od bura ang'wen ma pacho kae sani koro nie ute thieth bang' gamo kute mag COVID-19. Mar 12 nyaka it oboke mar 13 lose wi midhusi mar COVID-19. Tok oboke mar The Star gino weche tuke kuom weche tuke e yor adimba watudre koromo saa 11 ma midhiambo kama dhi e yor adimba. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono ka wakawo thuoloni mar oro ote mag lit kod kuyo ne anyuola kaachiel kod oganda jopiny Tanzania kaluwore kod tho mar ker mar abich mar piny Tanzania John Joseph Pombe Magufuli. Nyasaye oket chunye kama okwe. Ibed godiochieng' makare, nyinga Chris Owino.